Ramogi TV, Nairobi. Piny owacho chikore gi chien kendo kone jodak mantiere lowo mar jasiasa machon Gerishom Kirima ne gilure kod chik ma doho kendo sirkal ok bidonjore wachno ni mar lowo seyangi ni mar familia mar Kirima. Rajafung mar Walter Nyambaga jatend migawo mar lowo Oimore ogolo siem ne ji ma wacho ni siaso kata siayo jodak Njiru mondo mi otamre wuok e lowo makamano. Kendo bad chik birongwamo. I want to say that the government will not be involved in settling those issues between the family and any claimant or any person on that land. They will deal with the family and the court and the enforcement agencies. If you are a conman, if you are a fraudster, you will deal with the DCI. If you are a purchaser, you now know the owner of the land. Mago gin weche mani ogol kod jatend migawo mar lowo Oimore kendo telo ne sirkal ok nodonjre ywaruok manie kind jodak e kod familia mar Kirima e gwenge mag Njiru, Choka kod Mihango. The land as per our records belong to Kirima. I'm advised because I've looked at that case. It has taken 10 years for it to be decided. The judgment has given a deadline of vacant possession of people living on the land to by December 30th. Nixon Korir okil mar jok modak e lobno mar Kirima kanyakla kod familia mar Kirima kotelnegi kod an Kirima bedo kod bilo wach kuom seche mohingo 2 e log tich mar lowo e boma Nairobi kendo yudo ler mar andika mar lobno. Area number 5908/8, original number 5908/3/5/3 is measuring 507 acres, less 8 acres, which is for road reserve. This was transferred to Gerishom Kirima and John Gerishom Kirima by Domentio jodak moingelo prade kokalo kuom okil mar Nomari jadbura makasarani Ronald Korir kod nyawadgi ma Embakasi East Babu Wino e moko kuom jogo manyocho chope do mar dwaro lere wi wuon lono kanyakla kod dwaro mondo wit oko ng'eto mayande ogol kod jang'ad buche Samson Okongo manomiyo jodak nyaka tarik 31 dwe mar 12 higani mondo dar nono tibiro kirgi oko koyuo. They are members of the public who continue to fall into the traps of people who are still masquerading or calling themselves owners. Whatever proprietary interests they have, we do not have those proprietary interests in our records, other than the record that we have put to the public. So I want to take this opportunity to warn the members of the public, unless you have engaged the Kirima family, as of now, the record shows that you may be falling into a trap of fraudsters. Wahome wacho ni bado fwamb kicho se meeting mar fweko jochumbu moko malodho omenda kuom jopiny nigi loso kod sirkal kanyakla kod bad migawo mar lowo kendo ok gibidar kata kamano. Wahome koni gin gibiro kawo chung' mar ng'eto mar doho. We didn't want to sit back as a ministry and see members of the public being lied to by some fraudsters there, that there is still another decision to be made. We have warned the members of the public, and there are also other people, either whether they are threatening or they are moving around with whatever documents. The DCI has strict instructions to actually support and help the public from fraudsters. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mochung' ne kendo ka EACC oyangoni osechako